Oyawre nyakwara ga juang eno kinyi maber kendo maruto ya onwa piny nono mondo warom kodi e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 22 dwe no mar 7 e higa mar 2021 marwake chenro ni nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach enyim oboke mar Daily Nation any isolated Raila fights back. Isolated Raila fights back. Ogai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga sani en jatelo mochung' kake bang' ka osiepene mane gin kod riwruok machon mar NASA mano Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Moses Wetangula mar Ford Kenya ne otegore kode kendo chano wuok ayanga e riwruok mar NASA e juma mawachako makinyi. Ogai mar ODM Raila Odinga sani koro en jatelo modong' kar kende bang' ka osiepene machon mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kod Moses Wetangula chano wuok ayanga e riwruok mar NASA kochopo juma manyien. Odiochieng' makiny duond buche mag ANC, Ford Kenya kod Wiper dhi kelo romo mar parliamentary groups. Jo od bura mag duond buche adek gi mag ANC, Wiper kod Ford Kenya dhi timo romo odiochieng' makiny kama gidhi puodho chenro mar wuok ayanga e riwruok mar NASA. Bang'e to kochopo chieng' tich ariyo juma manyien, National Executive Committees mag Wiper, ANC kod Ford Kenya dhi ndiko ne Register of Political Parties mar nyisogi wuok margi e riwruok mar NASA. Faced with possibilities that the erstwhile NASA partners are unlikely to return to his camp, ODM leader is keen to ward off supremacy wars and ensure that other regional kingpins stick firmly within him, or rather with him. Ogai mar ODM Raila Odinga sani koro odong' kar kende, ogoye one man solo en kende banka Mudavadi, Kalonzo kod Wetangula oseloso kenge mar wuok e riwruok mar NASA. Mana kaka aselidhoni, odiochieng' makiny jo od bura mag ANC, Wiper kod Ford Kenya dhi timo romo kanyakla mar puodho chenro mar wuok e riwruok mar NASA ayanga. To kochopo chieng' tich ariyo, National Executive Committee mag duond buche adek gi bende dhi timo romo. Bang'e to gidhi ndiko ne Register of Political Parties mar nyiso Register of Political Parties dwaro margi mar wuok ayanga e riwruok mar NASA. Kaluwore kod winjruok mane oket e kinde mane iloso riwruok mar NASA, riwruok mar NASA inyalo mana kethi ka duond buche adek kuom duond buche abich mane oloso NASA owuok. Koro ka Wiper, ANC kod Ford Kenya ndiko ne Register of Political Parties ni giwuok e riwruok mar NASA, mono dhi nyiso ni NASA koro dhi tho flat nikech chama cha mashinani mar gavana machon Oboke Isaac Ruto nosewuok chon. Koro dong' na ODM, Wiper, ANC kod Ford Kenya. Manyiso ni ka Ford Kenya, ANC kod Wiper wuok chieng' tich ariyo to NASA nyalo tho ayanga juma manyien. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana ewi ogai mar ODM Raila Odinga masani koro play one man guitar. En kende sani, osiepe ne owe. Iwacho ni osiepe nyalo weyi, ng'ama ok nyal weyi en Ruoth Nyasaye. Koro Kalonzo we Raila, Mudavadi we Raila, Wetangula bende we Raila, gidhi wuok ayanga e riwruok mar NASA kochopo juma makiny kata e dwe manyien. Ito oboke mar abich, Jalop Ker William Ruto sani koro en ng'at matimo chest thumping, ng'at ma koro gore kore. Owacho ni bring it on baby come, aikora. Ruto owacho ni oikore mar nyagore kod riwruok mar siasa moro amora ma idhi loso e yiero maduong' mabiro. Ka owacho ni jotelo modong' mag One Kenya Alliance gin jogo maonge kod agenda ne jopiny, gin jogo man clueless, gionge kod paro moro amora mar dhi nyagore kod e yiero maduong' mabiro. Ka owacho ni oikore mar nyagore kod riwruok mar siasa midhi loso kod Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi kod ogai mar ODM Raila Odinga.
Oboke mar uchiel riwruok mar One Kenya Alliance makelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper, Moses Wetangula mar Ford Kenya kod Musalia Mudavadi mar ANC ne oseloso lai mar pogo telo, kendo report mane ochiw kod technical team mang'iyo kaka idhi pogo telo riwruok mar One Kenya Alliance yango ni ne giketo ratil jotelo ang'wen gi te: Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka kod Gideon Moi. Gindiko strength mag jotelo gi. Then after that, koro gidhi bet piny bang analyze strength kod weaknesses mag jogi. Gidhi bet piny to giwacho kuom modhan ang'wen gi ng'ano ma kochung' to nyalo miyo jalup Ker William Ruto chwer loya kata gai mar ODM Raila Odinga chwer loya. Koro pod gini strategy mar yiero ng'at madhi chung' kod riwruok mar One Kenya Alliance e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kata kamano maling'ling mwaseyudo ka jofwamb weche kendo mesa mar weche manyien ng'eno Lolwe TV watelo mbele to mokolo maling'ling mwaseyudo en ni One Kenya Alliance nyalo lando jachung' margi mar kom ker kochopo dwe mar 9 higani. Maling'ling mwaseyudo en ni riwruok mar One Kenya Alliance moting'o Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi nyalo lando jachung' margi malaro kom ker kochopo dwe mar 9 higani. Kendo maling'ling mwaseyudo en ni riwruok mar One Kenya Alliance bende oseyudo maling'ling ka duku ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga, kendo sani koro gisechako thegore kod Ker Uhuru Kenyatta. Kalonzo Mudavadi kod Gideon Moi nyaka Moses Wetangula wachore no oseyudo maling'ling ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dhi siro mar lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Sani koro geno yikore mar rakore kod Raila nikech neno Raila idhi siro lwedo kod Uhuru Kenyatta. Oboke mar auchiel, oboke mar aboro, oboke mar aboro en ni nonro yango ni midhusi mar COVID-19 landore mapiyo kuom nyithindo. Midhusi mar COVID-19 sani koro nonro yango ni landore mapiyo kuom nyithindo matindo. Koro jonyuol nyaka ubed motang' nikech midhusi mar COVID-19 iluongo ni Delta variant ni. Owach ni olandore moloyo kata mapiyo kuom nyithindo kipimo kod joma dongo. Koro ubeduru jomotang'. Oboke mar 10 loso ewi yedhe mag kedo kod tuo ma ulcers, weche mag ohala, pajondiko kaachiel kod pajosomo. Tok oboke mar Daily Nation, riwruok mar lecturers mag jopuonj mag mbalariany pacho kae odhi e doho mar tamore timo lokruok mane oket kod Vice Chancellor mar mbalariany ma Nairobi mano Stephen Kiama. Riwruok mar lecturers mag jopuonj madongo jopuonj kata mag mbalariany odhi e doho mar kwedo chenro mane oket kod Vice Chancellor ma University of Nairobi Stephen Kiama mar timo lokruok e telo mar mbalariany man Nairobi. Mano koro lecturers odhi e doho kwedo go chenro mane Stephen Kiama mano Vice Chancellor mar University of Nairobi okawo mar timo lokruok e telo mar mbalariany man Nairobi. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard kama thor mar wacho ni oboke mar The Standard en Raila DP go flat out with intense tours. Raila DP go flat out with intense tours. In the last 2 weeks, Ruto and ODM leader Raila Odinga alongside Musalia Mudavadi have been crisscrossing the country, leaving nothing to chance as they show up support, build networks in town halls, meetings, church services and rallies. Ogai mar ODM Raila Odinga, jalup Ker William Ruto kod jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi osebedo ka luoro kor Kenya mapacho kae kuom thuolo mar jumbe 2 mokalo ka gitimo romo kod jopiny town hall sessions, giromo kod jopiny e kanise kaachiel kod galamoro mag siasa ka ikrok motelo ne yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Raila Odinga, jalup Ker William Ruto kod jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi e jumbe 2 mokalo osebedo ka luoro kor Kenya mangima ka gitimo romo kod oganda kaachiel kod jotelo mag oganda e kuonde romo mag town halls, e kanisni kaachiel kod galamoro mag siasa kaka ikrok motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar
ang'wen loso mana ewi kaka ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto osebedo kaluoro kor Kenya mangima ka giromo kod jopiny kaachiel kod jotelo mopogore opogore ka ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5, lweny mar laro telo mar kom duond od bura mar Ford Kenya dhi nyime. Lweny mar laro telo mar duond od bura mar Ford Kenya dhi nyime kama jaod bura ma Kandui Wafula Munyinyi kaachiel kod jaod bura ma Tongaren Seli Simiu sani koro oramo ne gibro dhi nyime kod chenro mar thicho oko Moses Wetangula ka jatend duond od bura mar Ford Kenya. Wafula Munyinyi mano jaod bura ma Kandui kaachiel kod jaod bura ma Tongaren Seli Simiu ne onyiso jofwamb weche ni pod gibiro dhi nyime kod chenro mar thicho oko Moses Wetangula kaka jatend duond od bura mar Ford Kenya. Giwacho ni Moses Wetangula kosebedo ka chwalo interest mar Ford Kenya, osebedo ko chwalo interest magen owuon kar chwalo interest mar Ford Kenya ka gichayo Moses Wetangula kuom donjo riwruok mar siasa mar One Kenya Alliance ma ok okawo pach jood bura mag Ford Kenya kod jokanyo mag Ford Kenya e pacho kae. Ne giwacho ni Moses Wetangula riwruok mare manie mar One Kenya Alliance no en mano on his own behalf okodhi tero dwach jo kanyo mag Ford Kenya ka giwacho ni jo Ford Kenya poko podho chenro mar Ford Kenya no riwre kod One Kenya Alliance kendo giwacho ni gibiro dhi nyime kod thicho oko Moses Wetangula kuom chenro mare mar riwre kod One Kenya Alliance e pacho kae kaachiel kod timo twak mar ling'ling kod jalup ker William Ruto. Ito oboke mar 6, riwruok mar One Kenya Alliance iwacho nyalo dhi bedo riwruok maduong' mar adek e pacho kae kendo motelo ne yiero maduong' mabiro nikech nyaka sani Ruto kod duond bura mar UDA, ogai mar ODM Raila Odinga kod ODM, koro One Kenya Alliance nyalo biro duond od bura maduong' mar adek e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 8 en ni huduma numbers inyalo wit oko bang' ka jo od bura ne otamore puodho chike madhi keto e tim huduma numbers. Doho owacho ni huduma numbers inyalo wit oko kendo ginyalo bedo useless nikech jo od bura otamore puodho chike mano ketie jo od bura otamore keto chike mar keto e tim huduma numbers e pacho kae. Ito oboke mar 12, ito oboke mar 14 gin pach ndiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mogik kan kod oboke mar The Star. Thor mar wach nyimo oboke mar The Star en Raila moves to revitalize his 2022 machine. Raila moves to revitalize his 2022 machine. Former premier think tanks say they plan to confine DP William Ruto in his Rift Valley backyard as the battle for Mount Kenya. Jogo machiegni kod ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni giseketo okenge malong'o mar neno ni jalup ker William Ruto obedo mana kod teko e gwenge mag Rift Valley kende. Ogai mar ODM Raila Odinga sani koro kod chenro mar neno ni giduoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge mopogore opogore pacho kae kendo duoko mar mondo obed kod teko e Rift Valley kende. Mago chenro mogai mar ODM Raila Odinga nigo motelo ne yiero maduong' mabiro ka dwaro mar kata chenro no en mar neno ni giduoko piny teko mar William Ruto nyaka e Rift Valley kende mok gwenge moko mopogore kod Rift Valley. Ito oboke mar 4 lose wi okenge ma ogai mar ODM Raila Odinga oseketo motelo ne yiero maduong' mabiro. Moko kuom okenge go en ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka timo romo kod jotelo mopogore opogore pacho kae. Odiochieng' manyoro Raila ne otimo romo kod jotelo mawuok Mount Kenya Region, kama ne jotelo mawuok Mount Kenya Region kotelne kod Amos Kimunya, Rachel Shebesh kaachiel kod Maina Kamande kendo jomamoko ne osingo nogai mar ODM Raila Odinga ni gidwa dok Mount Kenya, gidhi dok Mount Kenya kendo loso kod jopiny kendo kwayo jopiny mondo osir lwedo Raila. Kaachiel okenge mar Raila machielo en neno ni giduoko piny teko mar William Ruto e gwenge mopogore opogore pacho kae kendo kete ni mondo obed na kingpin mar Rift Valley kende motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 be loso e riwruok mar One Kenya Alliance kama nonro kata ling'ling mwan kodo en ni One Kenya Alliance dhi lando jachung' margi mar kom ker kochopo dwe mar 9 higani kendo duond od bura mar
NC, Wiper kod Ford Kenya dhi wuok ayanga e riwruok mar NASA kochakore juma makiny. Nyakaramogi mano bende makelo e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Bet kod odiochieng' makare. Nyinga Kristo.